Agora mo kwa rekod mago ni JP medo gol ne Oganda mondo kik chikit gi ne josiasa moko makwedo ndikruok e okumba manyien mar thieth mar SHIF ka gikone joma kamago gin jowasik dongruok mamulo ngima jopiny. Gikone okumba manyien no ni kod ber mathoth ka opim kod okumba machon mar NHIF. Jakanyo bod mochung'ne keyo yedhe pacho ka KEMSA Hesbon Omolo kaachiel kod jakom duol ma ochung'ne weche mag keyo pi alwora mar milambo mar Nam Lolwe SWDA Odoyo Widi okone oganda luo mondo owinje jotendgi ma osebedo ka konyo e jiwo kampen mar ndikruok ne okumba manyien mar SHIF. Ne giloso e kanisa mar Adwen mar Oneno Nam e kar chung'ur bura ma Karachuonyo, kama gimedo ni gijiwo oganda kendo gimedo jiwo oganda luo mapok ondikore mondo ndikre ne okumba no. And this is very personal, Jadalo. Itimone dialysis juma ka juma, a private hospital, ochulo 10,500 every session. So in 22,000 week a week. That is how reality strikes. She's paying not a single cent, other than the registration and a SHA. Wawinjuru gimachief Sanyisowa. Go and register everyone in this congregation and this community under SHA. NHIF, kane ingi tuo ma chronic, tiende ni tuo modak kodi, tuo ma wuotho kodi, tuo ma nidhigo katedo, tuo ma ruoth kende maneno, to ni ok thiedhi. Kawuono ibiro thiedhi ne chronic diseases nikech mano. Adwa ni mondo winj gi no kel gidi maber. Gima ni iwacho ni NHIF cha. Jomoko no fwenyo rot yake, muke ng'ato gero osiptal e Jikonde. To kiny to lum ko milion 5 no thiedho ji.